Kwa Migoi nyaka Homa Bay kama jopur e kaunti ma Homa Bay ojiwo mondo mi omak motegno pith mar yewni kata ponds yoro hala kaka achiel kuom yore makedo gi nok mar chiemo e kaunti no kod bende konyo e ting'o malo ngimagi. Kata doko ni kaunti ma Homa Bay nitiere kod dho wedhe mathoth ma chenro mag lupo dhi nyime to nok mar rech osebedo ka ineno kaluwore gi kwan rech ma osebedo ka dok piny e nam Lolwe. Gino manyalo tieki ka jopur donjo e pith mar rech e yewni. Jalup gavana ma kaunti no Joseph Oyugi Magwaka nolose kinde nyasi mar odiochieng' pith rech e yawo manobagi e chiro ma Kadongo e kar chung' od bura ma Kabondo Kasipul kama okoni lony osebire pith rech kendo sani jopur ok onego ng'i mana rech ma igolo e nam Lolwe. Ji mang'eny oseng'eyo ni rech yudore mana ei nam kata ei sea to technology mantiere mosebedo nyisowa ni wanyalo pidho rech kata mierewa kuonde mwadake mamano wanyalo bedo gi fish ponds e dalawa, wanyalo bedo gi fish kata mana ei puothewa mopogore gang'owa gi nam. Jo county ma Homa Bay through the ABDP bende support wa masane wantiere gi farmers chiegni 140 matimo pur mar rech. Omiyo sama wapuro pur mar rech no to nikech ok inyal chamo rech kende, nyaka ang' icham rech kod kuon. Omiyo pur mar rech no biro kelo ni kiseyudo mogo to ichame gang'owa gi rech.